Nakorom gajong dakika kada pagadek tok sadek mar okinyi machiegni chenro mar mbaka oromo matayo okinyi makawuono nyinga Sharon Ongawan kamar michal mar fwambo bange abro bedo ka mi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Chal mag fwambo gin weche mwaluoni duto te mabendi bro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla koda oimore. Odiochieng' makawuono achaka na chenro gi county mano ma Mombasa. ASK Showground e county ma Mombasa di nyime no chaka yanga odiochieng' manyoro nyakorom gajwanga kendi geno ni obro bedo korumo chieng' Jumapil mano mar jumani. Odiochieng' makawuono jatend piny William Ruto bro bedo kayaw show mano e county mano ma Mombasa. Jafwambo marwa aoko George ntiere county ma Mombasa obro bedo koluonwa yepo mano mar show mano ma Mombasa. Wang'e gigo koma bende jatimore Showground nyakorom gajwanga en nyisruok mago mag mwandu mopogore opogore chutho to mago mag pith. Omiodochi makawuono obro bedo kwang'ene na ote mano mar jatend piny Kenya e kinde mabende obro bedo koyaw show. Kintere gwenge mag Mombasa gi aluora mar nyakorom gajwanga show makama bro bedo karumo chieng' Jumapil. Kintere gi nyathi e county ma Mombasa tere mar mondo mi odhi one gigo koma bende jatimore e Showground. Kopogore gi manya korom gajwanga odiochieng' makawuono e county ma Nairobi bende ntiere koda rombe mopogore opogore mago mag committees mago mag od bura maduong' ma pacho kae. Achaka na gi romo mano mar puodho welo mago mag jombetre mago ambassadors mabende no dadhog gi odiochieng' manyoro. Nwano kanyo ambassadors mowal high commissioners kanyakla kod consuls general. Odiochieng' manyoro no dadhog gi kaluwore kod kombe mopogore opogore mabende oketgi. Odiochieng' makawuono committee mano mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' ne weche mago mag arita kanyakla kod mago mochung' ne weche mag tudruok mag piny Kenya gi pinje mamoko maoko. Odiochieng' makawuono biro bedo ka dayo dho ambassadors mago jombetre mabende no dadhogi odiochieng' manyoro. Biro bedo ka chako kanyo kod ambassador Joseph Musyoka bende no dadhoge mano mar bedo jambetre mar piny Kenya ne piny noero mar Saudi Arabia. Bang'e gibro bedo ka gidayo dho Edwin Afande mabende en jambetre mano mar piny Kenya mabende no wal mano mar tie gwenge mag Vienna, Austria kanyakla kod Jane Chepkorir Toroitich mabende no wal kaka consul general e boma mano mar Dubai. Mogik ibro bedo kidayo dho Judy Kiarian Kumiri mano mabende no wal mar bedo consul general e gwenge mag Goma e piny nero mar DRC. Dutote wabro bedo waluonu machiegni. Kopogore gi manya korom gajwang' ntiere committee machielo mabende romo bende odiochieng' makawuono. Mano committee mano mosebedo kaloso pok mago mag budget e pachoka kata kiero budget and appropriations committee. Gintiere e boma ma Mombasa odiochieng' makawuono e magawa moro e gwenge mag Mombasa. Ka bende gin bende gibro bedo ka gitwak kaluwore koda chal mar piny Kenya chutho gibro bedo ka gidayo dho jogek mabende stakeholders kata mana jokanyo mabende osebedo ka tiyo e apisi mano mar jalup jatend piny Kenya kanyakla kod jogo mabende osebedo ka tiyo e bwo migawo mochung' ne weche mag omenda. Parni chenro makamano biro bedo ka chako saa 4 mar okinyi kendo igeno rumo mare kar saa 8 mano mar odiochieng'. Kopogore gi manya korom gajwang' e gwenge magwa makalua chakne na gi county mano ma Homa Bay. E county ma Homa Bay sub county mandhiwa nyakorom gajwang' jafwambo marwa Alia Beach oyangonwa kanyo ni ntiere ringre mano mar miyo mabende pok oyange. Bende sani koro nonro ne bende pod inono. Miyo no yudi ka oiki e bur mano mathany ke mane gwenge mag Washara sub location mane sub county mano mandhiwa. Nyaka gisani Alia Beach leronwa ni obila ne osegole ma otere e kar kano ringre mano mar jomotho. Alia Beach luonwa nok mano mar arita e gwenge mag Ndhiwa mana ka sinyisi ntiere ringre miyo moro mabende poko yang nonrone mabende no yudi ka oik e bur mano mathany e gwenge mag Washara sub location mane sub county mano mandhiwa. Holuono wach makamano obro bedo komiwa nonro kendo kuku mare e weche magwa manyiena. E county ma Migori jafwambo marwa George Juma luonwa chal motenre kod weche mag thieth chutho to ndikruok ne okumba mano mar SHA. Obro bedo koluonwa okang' makamano ka bende registration kata ndikruok ne okumba mar SHA itimo e gwenge mag Makalda Kanyarwanda Ward mane county mano ma Migori. Kopogore gi mano county ma Siaya wantiere gi jafwambo marwa Steve Biko e county mano ma Siaya
Oluono midhiero mano motenre koda midhiero mano neno e thidhia mayala kata mnayala swamp. Owacho kanyo ni nitiere jogo ma bende pok ong'ere ma bende nodhi motia mach e thidhia mayala kanyo. Wang'eni thidhia mayala gi sani nitiere pith mopogore opogore ma bende osebedo ka dhi nyime. Achiel kuom pith ma kamano en pith mano mar tiang' kata mana sugar cane. Jomoko bende luonge ni niang'. Nitiere jogo ma bende pok oyangi ma bende nodhi ma otia mach e sugar plantation, mano sugar cane plantation. Nyaka sani nitiere jogo ma bende osebedo ka kwedo dwaro mano mar jaket mwandu ma bende nitiere thidhia mayala gi sani. Jaket mwandu ma sani nitiere ong'ere kaka Lake Agro. Nyaka sani kaluwore koda report ma bende Biko oseyangonwa kanyo en Nyachich achiel ne osendhi kod obila kendo entiere tesendo obila e kinde ma nonro makoni kod kocha pod dhi nyime. Koro miyo dichi ma kawuono Steve Biko luonwa okang' makamano e county mano ma Siaya. Yiena mar mete gi county mano ma Kisumu mineno kanyo en Ngire Anyang' Nyong'o. Odichi ma kawuono bende oluongo jofwambo obiro bedo koloso kotenre kod romo ma bende ibiro bedo ichano tim chakre chieng' tarik 8 nyaka chieng' tarik 10 mano mar dweni. Romo mong'ere kaka African Smart Cities Conference. Jofwambo mago nitiere county ma Kisumu Millicent Adhiambo men achiel kuom stories kata mna rupode ma bende obiro bedo koluon achiel kachiel kentiere county mano ma Kisumu. Yiena mar mon miatike gi kanya kwaram gajuang' mamoko ma bende biro bedo katimre kapok watiko chenro mano mar mbaka oromo mano kar saa 5 mano mar onyango wabiro bedo kwa mi achiel kachiel. Mano timore kwasetiko chenro mago nyakwaram gajuang' ibiro bedo kiyudo gi weche mago manyien chakre migago mano kar saa 7 mano mar odiochieng'. Akayo matin aduogi twake chenro mano mar mbaka oromo kiny makawuono wagoyo mbaka kotenre kod midhiero e sekta mano mar somo. Kik dhi mabor. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sanju woda. Temane winja. Anariwo ni lwete na winja. Kikiwe nyathine altar kamano. Anakwai Sanju. Ma ok en niti. Daler winjane. Nyako mwaka oni ok en niti. En nyako moro machielo. Ang'o momiyo inirwako lepona rusgi? Wachna. Anakia hata gima dhi nyime kae. Adiera ma inikia en ni. An naseriwa rus chon. To jaoda en pari. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono
to onyono to choke cartilage ka toyore konyono gecheratine mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Nyakoram gajong dakika oskadho 24 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni chenro mano mar mbaka oromo. Arwaki mar mondo mi sudi machiegni mar mondo mi wago mbaka. Mbaka mabende odoro goyo okinyi makawuono hotenre kod sekta mano mar somo. Chutho to ywak mopogore mabende osbedo ka neno e sekta mano mar somo. To okinyi makawuono e kin thuolo mar saa 1 gi dakika 40 gi wiye Nyakoram gajwang walosana kotenre kod thor weche 4. Mokwongo walosana kotenre kod thor wach. Ipenjo ni jopuonjre 1223 mago mag jo grade 9 mabende notimo penj mano mar grade 6 Nyakoram gajwang gin kanye nyaka gisani kinde mabende ikrok makoni kod kocha mano mar penj mar kejesea osbedo kadhi nyime. Mar ariyo mabende odhi bedo kwa lose Nyakoram gajwang otenre kod ndiko jopuonje e tich. Ahinya ywak mag jopuonje ne TSC Nyakoram gajwang jopuonje mabende osebede ka indike gwenge mopogore gi kama giwuokie. Mar adek mabende biro bedo kwa lose Nyakoram gajwang gin jopuonj mago mag P1 mabende pok ondik e tich mabende ywak kaluore kod okang' mabende piny owacho osekao. Marang'wen mabende biro bedo kwa lose Nyakoram gajwang mabende biro bedo kwa chiko godo en wach capitation. Omenda mabende skunde ichwalo negi manyaka sani thoth skunde ywak ne oginyal dhi nyime makare kod achal mano mar somo e skunde maggi. Okinyi makawuono ntiere kod yawuot luo 3 mabende ntiere sekta mano mar somo e kaunti ma Nairobi ntiere kod 2 e studio mar kaunti ma Kisumu ntiere kod 1. Kaunti ma Nairobi yena mar mondo mi arwak Opolo mabende njal jagoro mano mar Kupet bade ma Kilifi. Opolo machiegni chutho wajanini mane gwenge mag Kilifi e yor lony mano mar Zoom. Gido thuolo mar chopo Nairobi kawuono. Agoero kamano kawuono wayudo thuolo mondo wabi wawuoe wach mar jopuonj e studio ka mondo walos weche ma chandowa kendo weche monengore bed ni piny ng'eyo e weche mag somo. Ani luongano Opolo Kopolo jalup jagoro mar Kupet dala mar Kilifi to bende japuonj kwano gi physics e school mar yawuoyi miluongo ni Kakuyuni e dala mar Malindi. Erokamano nyakindo machiegni. Erokamano. Kopogore gi Opolo Nyakoram gajwang bende ntiere ka gi Eriko Chieng mabende en japuonj. Ibiro bedo kinyisa ni nti puonjo kanye to ipuonjo class kata grade man machiegni. Erokamano Nyakoram gajwang an gi nyinga iluongo ni Eriko Chieng. Eriko Chieng ni en japuonj mar P1 ma pok ondik gi sirkal. Gin achiel kuom jopuonje ma ywak mang'eny ma chunygi parore ka nie barabara. Onge kwe. Pok ondika a graduate 2013 ma ika mar 12. Koro antie kar keri mondo a represent jopuonj te ma Kenya ma pok ondiki.
I'm the spokesperson. Abro twak ewi jopuonj muti madongo ti jopuonj mosebedo 45 years and above pokonde gi sirkal. Kendo abro twak ewi jopuonj mapod tindo mo graduate at the age of 23, at the age of 24, young people. Mapod nigi aspiration madono bed joma mang'eny kit ngimagi. To gineno maka weche koro dhi. Kendo abro represent yo nyithindo be mapuonje class ngech I'm the mentor, I'm the educator. Manyiso gima kaka magolo nyathi mondo bed somebody in the near future. Koro kadipono ni ok timna maber to kata nyathini biro lose hope gi education. Erokamano ahinya. Mago duto te gin ywak e sekta mar somo mabende biro bedo kwa mule. Kaunti ma Kisumu nyaka Ramga Jwang bende dhi bedo kuda wendo mabende osechopo. Mano David Obuona mabende njagoro mano mar riwruok mar jopuonj mar NAT e kaunti ma Kisumu. Mwalimu in bende arwaki ni machiegni ka thuolo mar moso nyiko Ramga Jwang. Erokamano Sharon, akaw thuolo ni makende kaka jagoro mar NAT e bade ma Kisumu City to kod Nyanza region mondo mi arwak nyikwa Ramogi e twak ma kawuono modo wuoye weche machando sekta mar somo. Adwoko erokamano ne jowadwa monitie studio kanyogo ni wago mbaka mabiro miyo sekta mar somo nwang' wang'e mondo mi jogo mata chenro mag weche mag somo e piny Kenya owinji gik monego gitim, gik machando kaka jopuonj, gik machando nyithindo ma puonjo e klas, to gik machando jonyuolwa magin jogo mogeno ni nyithindgi kopuonjo e sikul to future margi is assured. Erokamano ahinya mwalimu kendo machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono. Nyako Ramga Jwang yiene mar mondo mi wago mos kaluwore koda ng'ikruok mano mar duol makamano. Wacho ni gik molos gi lwedo nyaka bed koda ng'ikruok makoni kod kocha. Kata kamano kwaloso kotenre kod ywak mano mar sekta mar somo yiena mar mondo mi achaka nena gi gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono nanno kanyo ka gimulo sekta mano mar somo chutho ywak kanyakla kod hikruok mago mag penj madongo. Wang'eni wantiere tam mano mar adek. Tam mar adek wantiere koda penj madongo, wantiere koda KPSEA, KJSEA kanyakla kod mano mar KCSE. To Daily Nation no kuunge godo kata kamana ntiere kodeka uburo bedo kunene yamo kanyo. Gindike kanyo ni puzzle of 123,000 missing grade 9 students. Iwacho kanyo ni kinde mabende nitimo penj mano mar KPSEA ntiere jopuonjre mabende no register. Sani ka koro gidhi timo penj mano mar grade 9 matero gi koro e senior school, 123,000 of them are missing. Ipenjo ne gin kanye to ne gitimo penje grade 6. Penjo mathoth mabende pod penjre kanyo naneno ka jatend migawo mochung' weche mag somo mano Migos Ogamba wacho ni nyalo bedo ni gin missing due to different factors. Wacho ni some of the reduction is due to unnatural attrition which accounts for cases where learners may have passed on or otherwise no longer able to continue with their education. Aparo no polo kopolo wachaka nage kanyo nikech mane na chiel kuom ywak e sekta mano mar somo. Erokamano. Kisomo king'iyo research tiyudo ni nyithindo ma kata ok mar CBC ni kata B4 nyithindo ma timo penj class 8 kanigo namba kata sani madhi timo penj 2025 king'iyo tiyudo ka almost 120,000 of them bende pod are missing ma ok dhi timo form 4. Negi timo class 8 to gidhi timo form 4. The same time matimo grade 6 wa expect ni gitim grade 9 bende gionge ok gidhi timo grade 9. Challenge mantie of course waziri nyalo wacho ni gigo gin maybe tho lakini adieri mar wach ni nyithindo 123 ok nyal bedo ni osetho e Kenya ma dhi koso timo penj. En mana ni ngima mar somo osebedo gi confusion to bendo bedo matek ne jonyuol an extent makoro like ok jonyuol nyithindo neno ni there is no need onge tiende mondo wadhi mbele gi somo nikech iyudo ka nyathi dhi school to onge chiemo. Aya jomoko dhi school to kitieko king'iyo dala king'iyo gweng' tiyudo ka jok mosomo samoro chandore kendo ma oloyo kata jok moko somo. Jok mosomo mineno ni odhi e school kaka jomoko jopuonj wan gi japuonj kama osetieko school higa mang'eny pok ondike. Koro ka nyathi ng'iyo dala to neno ka gima there is onge role model, onge any motivational factor mar dhi school. To kong'iyo ng'at moro ma maybe wang'o maka dala kacha ja welding moro ma nowere gi school odhi welding
to yudo ka jogo yudo pesa. Koro the only option en ni tiende onge tiende adhi mbele gi school, anyalo wuok adhi manyo pesa, to nyithindo we school nikech ngima bendo matek, ot bende kodhi e ot chiemo onge, koro instead of chulo fee wamanyo chiemo. Koro nyalo bedo ni gi nyithindo ma samoro nolalo ngimagi gi mago ma samoro jonyuol ok nyala mano mar tero gi skul. Thoth gi molalo ngimagi nyalo bedo ni nitiere, lakini percentage mar molalo ngimagi ok ng'eny. Nikech adwaro mar mondo mwang'e kwan e kinde ma bende ne gitimo penj mano mar grade 6 mano mar KPSE higa mar 2022 nyaka rom gajuang, kwan mag nyithindo ma kamagi na gin 1,253,577 kaluwore kod ANEC nikech penj mar KJSEA ibiro bed kitimo next month. Iwacho ni dwe mabiro. Ineno kanyo kwan mago mag nyithindo mose register gin mana 1,130,699. Manyiso nitiere rem mago mag jopuonjre 1,122,908 manyaka sani ok bitimo penj mano mar KJSEA. Akeni Eriko chieng' karwake paro makamano to diwach nang'o jopuonjre gi gin kanye? Okay, erokamano Sharon. An gima dawacho ni apani namba maber sirikal okelono gi riamba jogi ng'eny. Dech an kaka japuonj mapuonjo UCBC kochakore grade 1 nyaka grade 6 ka gidhi JSS. Nyithindo ng'eny makara skul mantiere yudo ka nyithindo gidoka chien one by one. To an kang'iyo mos to reason miwacho ni jogi otho gi magi gika sirikal wuondore kabisa. Gima kelo gini en pek mar somo. Nitie nyithindo moko ma e remote areas ma with this CBC, with this new technology mobile ni, they cannot afford to access even to digital studies in that school de giponi piny. Kwa yudo ka nyathini ka penj dhi biro to en so much worried to kare okanyal gik kan penjo biro to ka gik ng'eny so new for him or her. So this leads brings biyo nyathini ko luro dhi sikul. Kendo mar ariyo en chandruok. Ingeni government mose bedo chien ne gibiro gi miluongo ni free education kane Kibaki odonjo serikal. Koro you know this skunde mang'eny, you know this school kane gi expect somo kore nono. Kendo somo koro kako medo idho kichako gi kindergarten idu ko oberber kibire grade lower primary ochakore to koro kidonje ke JSS ka to koro somo koro tek be koro idho kabisa ma jonyuol ok nyal. Kendo gima chako kelo gi kabisa gimo mancha gisego ni koro iriwo nyini skunde moko monge center manyalo timo penj mar JSS ni ido ka ncho oketho ni moko arno okoromo mondo obed gi sachi nini mondo gigi nyalo timo penj. Koro ido ka distance ido ka koro nyathi okawda wuoth even for more than 3 kilometers mondo kochope school ma nyathi mano denye ma nyathi mano kuchiemo koro ang'o bro lead mai nyathini nyaka koro wewe school ngech koro ngima koro tamo wangi okonyal school bor ka kodo chupo bendo kia ko school ko yucho ido duogo kata lunch distance ni ngene lunch bi nyathi da wuotho from 3 kilometers kudu kata lunch nyathi an nyal okobe nyal nyathi ni bro give up to moso bro ngi bedo japuonj mapuonje. Most of these kids gine private schools ibedo ka japuonj mapuonje gi bende ochiw hope na nyithindo gi ngi japuonj gi are hopeless in the class. Koro ngi hope magi miyo nyithindo koro nyaka nyithindo wewe school namba ni ng'eny en gi bocho namba ni ng'eny sirikal wuondore ero kamano hinya kendo buon kintiere kaunti ma Kisumo kwan mag nyithindo mandach gi poko fwenye gi ma bende poko oyud kata ni ndach gi ni kanye kwan mar 1,222,908 mane bende timo penj mano mar KJSEA mano dwe mabiro diwach nang. Ero kamano Sharon, aparo ni sirikal onego bed joratiro mondo giwachnwa ni nyithindo mano register for KPSEA and gimo register for KJSEA difference mar number ma wacho ni 123,000 ni ang'o mokele. Nyithindo adi mojoin vocational training centers kaka waziri wacho, nyithindo adi modhi alternative learning systems. Then we can now narrow down to nyithindo adi more drop out and nyithindo adi more tho. Kan nitie nyithindo motho nitie one register of deaths mose capture ne deaths mose timore ndalo mose kadhoge gi nyithindo machal kama to gi nyithindo ma what ages to gi nyithindo mantie these schools skunde mage. I think just giving a reason 23,000 no way school and without being specific is not realistic. Manaka jawada wacho
en adier ne gi omi nyithindo gi we sikul gin reasons mamoko sirikal ok nomro wachi. Mokwongo, thoth sikunde wa onge gi feeding program. Ka nyithindo dhi sikul to gibiro sikul kech, to samoro gima dala bende giwuok ka gima ne gichamo onge, ma nyamiyo nyithindo we sikul. Mar ariyo, the issue of capitation to schools. Funding mar somo sikul sani chal gi ma sirikal wene jonyuol. Nitie gik mitimo e sikul madwaro mondo jonyuol kata sirikal okel pesa mondo otim godo. Ka gigi ok nyal timore, to jopuonj chuno mondo okwa nyithindo kata jonyuol mondo support learning programs. To kama nyathi ma dhi sikul ok nyal yudo, nyathi machal kama biro wuok e sikul kendo dhi dala ok duogi. Mar adek, wan nyithindo mo funds mar wan gi child headed homes. Nyithindo gi gin nyithi sikul during the day to gin jonyuol during the night. At times, the needs for being parents and being learners more outweigh the other. In the end, nyithindo gi end up nowhere schools. So the issues Masirikal must come out directly to address, so that we get to know the 100% transition must be introduced with the previous governments. Kanja wabiru higi mkuru wabiru CBE ni. Has the government been able to follow up the learners as they transit into the next levels of education? Kama oktimre, mai makelo fuok. Momi kasa mwene o serikali wegi ok nyalo wacho ni nyithindo gi giduto adimo dhi which section, adimo dhi adimo drop out, adimo bet kanye. To de kasa kata kidongo wuoth e estates ma jodak Kisumu kata kunde modake kor gwengewa. Ibo non kan tinye nyithindo mantie kor gweng kur moko dhi school. Reasons momi ok dhi school cannot be explained just by looking at them. Serikal must go down to involve all the machineries mag serikal to get to know the angoma nyithindo gi ok dhi school. Tangomo nego team mondo nyithindo gi dhi school mondo be supported. Key of this of the resource momi nyithindo ok dhi school, and schools are underfunded, schools needs school resources must be gotten from parents to parents. Kata ma parents gi ok nyal kuro chopo ne ok dhi schools. And these are the issue more squarely back to the government to address this issue of this gap. Otherwise, as stakeholders, as a union, we are concerned that this number is just too large. Number ni duong. Number ni duong makaro bogo. Number ni duong. Thank you. Erokamana inyo buon minyalo medo. Bende nitie wach mosebedo kwa nyiso sirikal chakre CBC began. Ing'iyo kusama nyithindo join junior secondary magi ai grade 6 magi dhi ne challenge nentie ni sirikal was not prepared for the junior secondary. Eyudo ka jopuonj number 1 jopuonj ne onge junior secondary. KICD koka ne struggle mondo oter the required curriculum to the secondary school, junior secondary schools. Jopuonj manondiki ne puonjo different subjects mane ok onego bed gi puonjo. Koro there was a lot of confusion a junior secondary school to an extent ma nyithindo koro ne onge need mar the school. Nikech idwa the school to in just playing. There's no learning going on. Jopuonjen mar history CRE to dwa puonjo physics a junior secondary. Gimane owere gode form 1, form 2. Kata tiegruok malong'o onge. Japuonj dwa puonjo music 844 system. Music was like dead. Onge japuonj mano puonjo music. Universities kidhie jopuonj mano tere junior school ne gin graduates mo university. Ne ok opuonj gi music anywhere. Ne ok opuonj gi art and craft anywhere, because these are young graduates ma the time magisome oyudo ka subjects go no se we chon malich mokalo. So there was a lot of gap to an extent that school was now just a confusion. And in that confusion, in as much as the government is trying to run away from the responsibility, they created that responsibility themselves. We are hopeful Nigiloso Chendro Sani, of course, Jupunsani Temdiki, though with a lot of challenges. The next cohorts, Waparoni, at least the number will go down. But if things remain the same way they are,
then we expect more to come. Nikech wantiere tam mar adek, tiwacho ni tam mar adek bende en tam machiek ahinya nyaka rom gajwang' te kinde ma tam mar adek wantiere koda penj madongo. Nanyisi kanyo ni wantiere koda penj mano mar KPSEA, KJSEA kanyakla kod mano mar KCSE. Tigeni meno okang' mokwongo ma bende penj mar KJSEA koro ibiro bed kitime pacho ka chakre ne lokruok mano mar 844 tim ka koro wadhi e CBE. Manyiso ni koro kwan nyithindo ma bende koro ndachgi pok ofwenygi kata mana pok ofwerne ni kanye. Nyiso ni kata mana ok gibi bedo ka giriwore koda skunde mago mag senior career paths gin bende ok gibi bedo godo. Aparo ni wamul mano ochieng' kapok wadhi e thor wach machielo. Erokamano. En adier makende mana kaka wawacho gi jotendwa mantiego kare ka gi jakupet representative gi jonat mochung' ne jo P1 mano koro mara kendo amor kabisa kaneno jatelo. Gima kelo gini maduong' en chandruok. Sirkal owekran kendo giwek luoro, let them not beat around the bush because they won't tell us because of such deaths due whatever. The government promised Kenyans free education, and that is the truth of it. And all parents, in their mind, they had set themselves that the education is going to be free, including the learners. And that's the reason why you can see even the rollout of the primary or the primary school learners are big in number. Reason is this free primary education, and the government doesn't want to accept to do whatever they had promised to us. So, if it is a matter of chandruok, niye makelo gini, serikali nyaka woko ni they have to tell us ni samani kelo nwani mundo gigo bigi, benegin prepared enough, were there enough facilities, then let them not run away. We cannot accept ni koro nyathini koro kochope Jesus kani koro wadhi wuoth to longer distance. Ni we skundi mi puonjorie, mi nyiu gi jopuonj mo kaka ketika, tikole ni koro dhi e school moro ma which is 2 kilometers. It won't work. We want the reality. Let free education be. Let learners have what we call free feeding program. Let learners get even the school uniform. The basic needs for education, let the government provide. They promised us, and we stand for that. Thank you. Erokamano ahinya. Hapa niko tendro gi manya korom gajwang' be dwaloso ne ko tendro kod dwaro mano mar jondiko jopuonje e tich kanyakla kod wilo iwacho ni transfers mago mag jopuonje duche manyoro ntiere mokum jopuonje mabende no ywak ka bende giywago reyo kaluwore kod dwaro mabende TSC okawo. Wang'eni TSC en duol mochung' ne ndiko jopuonje e tich. Iwacho ni thothgi mabende no mi transfer e gwenge mag Kitui nokong'e policy mano mongere kaka delocalization nyakorom gajwang'. Wang'eni piny owacho kokadhe migo mochung' noche mag somo nitiere kod dwaro mano mar ndiko jopuonje mopogore opogore e tich. Onyana ywak mago mag jopuonje makamage kapok watwak ne giloso dichi manyoro e county mano ma Nairobi. Odiochieng' manyoro tarik 29 ne en tarik mogik mar kawo nonro mar jopuonje mondiki gi TSC manotimo P1 ne ikruok mar medo gi rang'iny mar tiegruok mabiro ketogi kama kare mar puonjo jopuonjre mag junior school e pachoka e bwo chenro misero kod bengi mar piny ngima kata World Bank. Wach makama kata kamano medo nyuolo liet ahinya kind jopuonje mag P1 manyaka sani pok ondiko TSC kata obedo ni moko kuomgi to nese nyaka medore rang'iny mag tiegruok. Ne gikonwa this prior mane wan jopuonj wadhi mwatimo gimluongo ni upgrading ma wan gi barupege udi ni kwatieko upgrading sirkal dhi ndikowa to gitamore ndikowa nyaka kawuono wasetimo upgrading to sani ka koro sirkal koro nyaka koro jopuonj mosebedo trend jopuonj mosendik gi sirkal ema koro gimiyo chance mondo dhi otim upgrading kendo gichulonegi fee through the World Bank to wan jo mosetrend manotimo upgrading pok ondikwa. Degi consider nikech nitie jomo upgrade to pok okaw gi TSC. Degi consider jogo giketo gi iye mondo wane ni jogi osekaw gi te to pod nitie rem kata gibedo satisfied gin sawa. To ka gimiyo ji sponsorship madhi gi World Bank no to gimiyo jopuonje mosebedo employed then gi neutralize gikaw nyaka unemployed gi gimi kata koko mi TSC but at least gi upgrade. Jopuonj gi ywak ni sirkal osejwang'o gi kuom kinde buora gima koro nego chuny gi kod tij puonjo. Kenya Kwanza kaka nodonje loch for the first 2 years kata sani pogi timo gimiluongo recruitment of P1 teachers. Jogo sebedo mana katimo replacement. Tada koni e Kenya Kwanza kaka ibe mo upok wayude gimiluongo ni internship mar japuonj mose train for the first time. The last 2 years negi kane gilando nigi ndiko jopuonj 45,000. Ingin samulung 45,000 to ni japuonj motingo nyaka ja TTI, en japuonj motingo nyaka university ngata kana manyo bedo japuonj. Koro gi confuse jo Kenya jopuonj sandike. Ada koni for that first year manondike 45,000, jopuonj manondike mag P1 were only 4,200. Laura Kiamba oseteko higni madhi 7 oko ka Eriko Chienga sani kwano higni ma 12 tok tieko tiegruok.
tiyudo ka ng'ato no train oa college ka en at 40 years matin ng'ani dhi tiyo kata 5 years tindike to nitie ng'ama no train mano tiyo ka 24 years like me an atiyo kan 24 years sani ko kan gi 37 years koro idwani mondo achop 45 chako kandika. Surely, is it really fair? Sekta mar puonjo, siasa kod weche mathoth osedonje, gima osekelo akweda e chiwo tije ne jopuonj kaka owinjore. Ibo yudo ni ibo kwaya pesa. To ka onge pesa, ibo kwaya denda. To koro ka stand firm, nikech okidang ibed ni tich. Abro wacho ni obedi. Migi sama begi wuonto ni ogikaw to gin gi broadcast jolwetgi ima bro koni idwaro barua kel in 200,000 adhi aumni ka in 200,000 timiyi to ka onge tinindo ng'ano kamano. Jopuonj gi koro dong mana ka gwonyore gi pado e skunde mag ji giwegi ma ok rang ngima jopuonj kaka dwarore ka gikwayo sirikal mondo resgi kapok chunygi otho. Kama wabunge wabede David Ouma Ochieng, bunge ma Ugenya kanyo ema koma jo wabunge ma Kiambu bebede gi amalo gi fight nwa mondo jo Nyanza jo P1 ma Nyanza ma pok ondiki jopuonj. Jagoro maduong' mar NAT e kaunti ma Kisumu David Obuon wacho ni sirikal osebudho ahinya kapok ondiko jopuonj mag P1 gima sani koro sando ngima jopuonj go. As we wait for the government to give us proper way of employing these teachers, already we have a solution, which is retirement, replacement, deaths, dismissals, resignation and transfer of services. If we do this, at least we shall be having teachers coming in with new ideas. Piny Kenya niko jopuonj mag P1 ma 300,000 manyaka sani pok ondik tich. Simfros Okinda, Ramogi TV. Warumga jong winjo kanyo ber ne ntiere kod Ochieng gi Obuon ka ma bende nochiwo pachgi kaluwore kod dwaro mano mar koso ndiko jopuonj mago mag P1 e tich. Mano bende wanywanda nenda bende gidwaro mano mar ndiko jopuonj e tich nyaka Warumga jwang tindikogi e gwenge mabor gi kama giaye. Wawinjo na street card kata mana thor wach ma bende mokum jopuonje noloso godo dushi manyoro. Wengine wamepata hizo barua za kwenda delocalization Kitui, wengine wamebakisha miezi mitatu, kuna wengine wanaenda Januari. Pia tulikuwa tunajua mambo delocalization imeisha kwa sababu mliona wakati Kenya Kwanza ilikuja kwa mamlaka, hiyo mambo delocalization imeisha. Kwa nini imerudishwa kwa Nairobi na kwa walimu wa Nairobi? We demand Teacher Service Commission to immediately revoke the punitive promotion letters and adhere to our government policy on delocalization. Only concern is when they promote teachers after stagnating for over 10 years, and instead of giving them promotion letters, they put a condition: you must go to Kitui. Obuon kintiere kaunti ma Kisumu chaka na kodi kaluwore koda ywak mago mag jopuonj. Wachaka na gi jopuonj mag P1 ma bende ywak ni pok ondiki gi tich kendo bende gikwedo duol mandiko jopuonj e tich TSC e wi dwaro mano mar tiego jopuonj mosendike. Erokamano Sharon, ya jopuonj wetewa ma P1 pok ondiki ni kare kabisa. To nikech ng'ato dhi school kendo gidhi training mondo mi ka gitieko to ginwang' tich mondo gitim tich mane gisomo e colleges. En very very wrong ni yawa gi osekawo ndalo mang'eny kapok ondikgi mana kaka Eric wacho kanyo no osetieko higni 13 nyaka nowuok e college. Very unfortunate. To adawacho ni ere kama koth nochako gowa go mano penjo monego penjre, koth nochako gowa higa mane? To ka nyalo kwadok chien up to the year 2015 jopuonj ne ndiko kaluwore gi sub counties ma giwuoke. Kendo nyalo recall ni by the year 2015 jopuonj ma Kisumu ka nosendik up to 2010. To carry structuring no biro ka TSC mo biro ge the new CEO ma since retired no ka employment ma teachers mo to Nairobi
and no ketho the issue of local arrangement mar employment of teachers based in their sub counties. Nyaka chakre kanyo nyaka higa mawuoyeni ndiko jopuonj ma P1 pok obedo streamlined. Kendo ko nyanwango ne jopuonj kata ma locally e piny Kaluo ka osebudho higni mang'eny. Anyalo wacho ni jowinjowa ni officer angi japuonj no graduate the year 2010 to nyaka mawuoy kawuono ni pok ondike. To king'iyo kata mana kaka sani sirikal ndiko onge proper structure magilei nigi bondiko godo jopuonjwa mag P1, which is very unfortunate. Emomiyo wadamro wachi ni of late jaganje Kenya Kwanza government donje tich, their focus has been nigi ndiko jopuonj mag junior school. This ma oseweyo jopuonjwa mano train kaka P1. One get two categories of P1 trained teachers. One get P1 teachers more trained to poco upgrade. One get P1 trained teachers to say upgrade to diploma and by extension gazetting CBE curriculum under this new system. Categories are eligible for employment. Jopuonj train kaka P1 to poco upgrade can also be allowed to upgrade while serving as employed teachers. To kama okobedo specified ni ere ka jogi brondeki tibondeki karango. Then our colleagues ma P1 train teacher pok ondiki have all the rights mondo gigo nduru, mondo jopiny owinji, mondo sirikal owinji, mondo sirikal owuog oko, mondo owuog a proper structure ma ibiro ndego jopuonjwagi. To wan kaka union mar KNUT wawacho ni magi are potential members, and our members must be employed mondo ombe wabed gi a union which is alive and strong. Wawacho ma nikech as we speak today the teaching force mantiere primary schools is equally aging. Jopuonjo mantiere primary schools are aging and they are exiting. Of late, one large number of teachers are retiring from service. As they retire, how are they getting replaced? One, they were here. Ni kas jopuonjo retire a school. To me, that sub-county thuolo, kata that county thuolo, mono replace the punyo immediately, maja punyo ose retire. My bro miyo jowa mose train gi, mapokondi gi mono donje system, mono kini bende giti. To kiwegi ni biro ka ndalo mogwaro ekilando kaka gibiro replaced, ma ose kelo fuok. Ose kela chiedh nade, nikech sama koro ilando samindiko, to number mano retire, a particular counties and sub-counties are never given back to those counties. Kumranyisi, Kisumu County, and particularly my branch Kamantireni, up to the month of July, we had over 50 teachers who are retired. These teachers are not yet replaced. Eme wawacho, serikal onego winjigima jo union wacho, ni wawacho ni kaja jopuonj ose retire. Jopuonj samoro Nyasaye okawo chunygi. Jopuonj samoro bedo dismissed. Jopuonj samoro transfer services ne to another organization, clinical kupuonj under Teacher Service Commission. Replacement should be done immediately mondo mijawa manokogi kik bedo ka gibudha ok ahinya to thuolo udong e sikundegi mondo giti. Secondly, aging staffing in our schools miyo tich koro oktire motegno. Sama nitie jomadongo, sama nitie jomatindo in the teaching force, jomatindo somo kuom jomadongo, to miyo the teaching force gel together, mamiyo ji learn from one another. Jomadongo learn from yamatindo kuka e college, yamatindo e college mondiki be learn from jomadongo, and the system continue to run, mamiyo system ok nyalo fail. Mae momiyo wadwaro wachi ni sirikal nyaka wuog oko sama koro wuoyeni, sama gilando thuolo ma gidwa ndiko jopuonjwa mag junior school teachers, gilando thuolo ma ndiko jopuonjwa mbele ma P1 teachers mose train
mondo be system mar somo puonj mana primary schools and junior schools or in concurrently each sector, each section complement the other. My dual mwaji wakenoba do puonjwa mojo P1 ni wano ko du kaka union make Kenya National Union of Teachers ni nyaka ndiku mundu bi uti ujon wa teach moti mone nyithindo man school wa modo your services services uka pudu tegno mundu konyo teach mundu CBE to code system o masani manyi masani wariambo ne obed ko tegno ka war gi jopuonj motegno ma college mane gi teko mangeny mundu somo uchop kare ma dono wajo kaka Kenya National Union of Teachers kendo mo wajo ok jo Kisumo kende ma dono nat ma Kenya. Erokamana inya obuona ngene ochengi ni mbede ligombo loso kata kamano yino mar mon mako yo matin mar mondo mikika ngadun kanyakla kod Opolo ka bindu bro bedo ka uloso nyakoranga juang pod wadhi nyime kod atwak mar Ywak Sekta mano mar somo ote hioro nwa lai mago te machoka rede ka uchiel nono mbui mago ganda hiyodo wachoka chel anano kantiere live e mbui mar Facebook kanyakla kod YouTube kikete ote gi kanyo aduogo somo gi Tokyo matin kigidhi mabora. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima, kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla, mondo wakelne adiera, geno, kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruon wach, ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro, kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Thum en juogi, kendo en pok. Nana ke band mane koro awer ke dhoga to jomago ngengo goyo, jomago yeke goyo, jomago bul. E gwenge mamagonga mantiere gwasi e Suba. Wamanyo ni jao hangla maratipo, mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete.
Wayudo wanga jakolando. Thumbe asekonyo mang'eny. Ng'ama oluwo bang' Grace no dos. Dos an madhi aomo dalagi. Weche iweyo jijo gweng'. Koro mandini Elisa kwane simbi okodonje. Tuesday Elisa ne odhi kanye. Nyako nong'e ni en gi wanga. Koro penjo mana wanga to wanga ng'omiyo remo ne atong'ona mana piano gi drums ade gi kiango. Nyako no dhong'eyo ne Elisa gi temo mi Elisa gari miriembego. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango ei Ramogi TV kitae gi Solomon Atito Kafaya. E gweng'ni wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nitiere pien ma onyongi to weyier kuome. En nengone ni malo. Kendo nitie pien miluongo ni the oil pull up. Ubende nengone ni malo. Nyakorongwa John dakika kadha bich tok saa 4 mar okinyi. Machiegni okang' mar 2 pod wadhi nyime gi twak marwa kotenre kod ywak mano mar sekta, mano mar somo. Par ni chenro mano mar mbaka romo en mbaka mwagoyo e studio to bende wagoye kama intiere. Omiyo weche mabende biro bedo kwa timore kor weng' mopogore opogore wabiro bedo kwa kao achiel kachiel. Kata kamano kapod waloso kotenre kod ywak mano mag jopuonj mag P1, wantiere kod achiel kuom jopuonj mago mag P1 ma bende sani pok ondik e tich. Eric Ochieng, mwalimu, ywak en mano. Thank you. Erokamano. It is true. Ne jopuonj, we teachers who trained long ago, we've not been employed, and it take more than 10 years for us to be employed by the government. At the same time, we also have got teachers who are aged, who went to college when they are at their 35, 40s and above. At the same time, you have good teachers who went to college when they are in their early 20s. Koro gimati moreni jopuonj which koro wilgo ni koro nyandekwa. And this is the first time now I have to appreciate the NAT executive, Mr. Bon from Kisumu. Wawijo koro jo NAT koro now are coming out. However, it is now too late. They are gisebedo kagelenga ahinya makoro jopuonj koro wahinyore makoro wawuok kendo wakoro wawuoyo. To jonat gigine jok monengo bende wuok mbele mondo mi ochak advocate for us mondo mi nendekwa. To en gima ber wa appreciate tich magitiyo kendo giungo walwero nyakoro wadhi mbele gi agitation. Gima chandowa awinjo ka NAT Secretary Mr. Bono owacho ni wang'eni kama kodh nochako gogo ji momiyo jopuonj ok nyal ndiki. En adier an kaka japuonj ma pok ondiki an gima pod awacho en mana sirkal ni ema pok obedo gi wey maber mondo gilos go sekta mar education. Nge jogi budhirwa gin gisiko gichenja gik moko. Wa 844 gikelwa gimiluongo ni CBC sani koro gichak giduogo gi gimiluongo ni CBC ni nigi challenges mang'eny.
to ka challenges gi poko bedo solve magi man mondo gi solve to gi chagi chikor gi ACBC gibiro ACBE koro mana chiel kum gi ka kelo problem mamiyo koro education kan ndiko jopuonj koro ok nyal ndiki gima da wacho ne sirkal ni wan kaka wan jo P1 ma poko ndiki wachandore chandruok oromowa kendo waneno ka sani uwuok oko kuwacho ni koro uyie through the parliamentary education committee motelnegi mbunge mara Dr. Eve Akinyo Bara. She's the vice chair lady. Kendo TSC CEO bende nyocho will. Nancy Macharia koro ngu fisco no kelno Evelyn Mitei. Kane wan a lot of expectations no adine no changes. Then we are now surprised if what we are seeing the recent policy majo education committee koro biro woni koro gido consider jopuonj mar aged 45 years and above emagidon give me first priority. We are very, very much worried in that. Because when now they are accepting that we have got over 45 years of age, then where were they? To get for you Guinea when, need you put music in program bit popcorn de Kenya. To some the first priority give me you put music 45 years and above. To carry humanity college at the age of 25 like example. And now I can take at 24 years. Now I'm 37. Kasa niko sawu kile ndiki jopundi na ndiki jopundi 45 years and above. Anto karikuri brundika wen. En kosa mara mondo mine nyola about 37 years. Kosa en kosa mara ngamusa bedo 45 years. Remember okwadagi. Ana uyo elojo matindo jopundi matindo gijo madongo. Ange di ni ngamusa gik 45 years manga mugi retire. Kendo ngani dhiwe jopundi mapotis ni kapoti TS system. Ben makosa mara ngani. Ngech ngamaja 45 years manga madi tiyo for only 15 years to retire. To ja 24 years ni embide ketika moduriti to Kenya kabe gino pod wadake kwa jopuonj manyaka sani uchinga wasenjo kama Ywak makamano kata kamano Ywak sani ntiere kaka TSC tiego jopuonjre mamoko mabende dhi bedo ka puonjo jopuonjre gi to unun tie abiro mulo kanyo we poda ler kar age magi machando kabisa ngisa magi wacho 45 to giwe joma tindo gi joma 30s gi and 37 years achaka tie kana another 7-8 good years ko kandika donga ti koro awacho niya nyaka watetea ne joma dongo gi mondo ndiki kendo nyaka watetea ne joma tindo sirkal uogo ko maler mondo wach niya ka chances ntiere mar alfadek biro ndiki jopuonj gi kaw alfache biko niya jok mar age 40 years gi mi chance mondo gi kaw ka gi akanyi to gi wacho jok makoro 2000 modong kare koro ji mende koro chako biro joma tindo bigi mag koro gino bika according to the age to joma dongo gi biki giwe mar ariyo gidhi ngimi lo ni scholarship wala ngimi lo scholarship ni wagodo max mondo bindiki scholarship no right seriously yes scholarship ni eno wacho ni japuonj mendiko 45 years and above digi maximum malo then ngamoso gi 44 to 24 gine age bracketed achiel gin gi max achiel koro scholarship ni medo pro kwa sirkal ni nyaka gilok scholarship ni mondo obed gimo manyalo accommodate everybody kawe kanyero ipenja wach mar upgrading kenda biro kanyo late nwa gele teka ke jopuonj poko ndiki ing'e gima gin late nwa ing'e ni sirkal ni kane gibiro gidhi CBE ni gikono ni mondo koro ndiko wadoge class wadwa som wadwa timo ni upgrading makoro dhi qualify mondo koro handle kake jo Kenya ro mondo som adanyi ni wadhi mwa timu CBE no for one good year iwe school kende dak kendo ichulo pesa ni kende iwe kata family mari it is a lot of expenses. Can we hope ni koro wang duka tiko rendeka up to date poko ndekwa we are outside here hanging to gima late mogik ni koro sirkal koro kao jok manie sirkal ni koro gimanyo ne gi pesa ni mondo koro gi sponsor mondo dhiso ada ko niya okrach na ber ndi japuonj manyalo be ni ok nyal lakini ngani tere school ka ngani be ngep ni oro dikalo gino ngani en odhi kanyo sedonje system kata ko kalo okidhi gole to ngama nyalo tiyo maber mar dwar gimi dwaro mondo bi gine maber en ngama poko ndiki ko taka di somo mano is one of the qualification koro miyo okrach wanyiso sirkal niya upgraders jopuonj mar upgraders ndiki gi kosa ndigi to jopuonj bende mok nyal madogo bodhi upgrading gino bed open gechen koren free World Bank chiwe nono jopuonj tema film mondo dhi somo we bet sponsored mondo dhi somo mondo ji odhi maromre to ka gikelo gimoro ni koro pogruok nitie joma age maber father mother is jopuonj mosendiki ng'eni magi jok mar ebo we are hungry dogs hungry dogs we have got satisfied dogs
These people give something on the table. They can manage to go to school on their own. Magi support themselves. To when you point mok duargi man chance kuru knya koronde ni mondo do medri. Wan mamiwa chance. We are the most vulnerable. Ero kama na inya hochik makama kage kanyo opo langeni nbede di her mar loso koten record mano tino mar mundo mwedhi county mano Nakuru nyakorom gajwang e county Nakuru nantira chidhi nade koten record barruok mano marapae county Nakuru mabendo sekilo nur mago mag nyamburu hogisani adar mar mundo miatudra gi jafombo marwa mano mar media services Evans Asiba kintire county mano Nakuru. Asiba tunaelezwa kwamba kulikuwa na mpasuko wa ardhi katika hiyo county penye upo. Labda tueleze tu ni nini kinachoendelea kwa sasa. Asante sana. Ulivyosema ni hakika kwamba jana mwendo wa saa 11 jioni kulishuhudiwa hali hiyo ya mpasuko, ambapo katika hapa tulipo ni eneo la roundabout ya Everready, ambapo hali hiyo ilishuhudiwa mwendo wa saa 11 nilivyosema. Lakini nitakuwa nikizungumza na wakazi ambao walikuwa hapa, pengine watuambie ni lipi waliona. Na katika hali hii si mara ya kwanza kufanyika katika kaunti ya Nakuru. Niseme kwamba kwa miaka 3-4 kumtawaliwa kila mara kunaponyesha hali hii imeshuhudiwa, barabara ikipasuka na mashamba za watu zikipasuka, haswa kaunti ndogo ya Gilgil, Rongai na tulipo Nakuru Magharibi wakiwa wenye kuathirika pakubwa. Lakini moja kwa moja acha nizungumze nao, pengine tuambie ndugu, tukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie ulikuwa hapa ikifanyika nini haswa kilifanyika? Yes, nye anka sa parga chiel godhiambo ka pigni owuok malo ka moro milani. Ba pigni nyo biro matek kabisa, mo biro mo pigni oken mokuongo mar pigni biro kae. Pigni osebedo ka chandowa Nakuru kae kabisa. An gima nyalo wacho ne sirkal mar county mondo bed motego wach pigni, ke pigni osebedo ka kelo sida. No dhi muko ute mwalo kacha chande maji odar. To ne sirkal okawe ka gima tugo. Gima nyalo wacho ni oken pi matin to kadho ilam chiemo no kel sida. An akwani sirkal mar county kod sirkal mamalo one kaka nyalo loso pigni. Nondo chieng' moro wanayud masira maduong' malich mopogre gi mae mwaneno sani niendi. Gimoro kosetimre machalo kama mochako nuoyo igariyo bang' ka gino timre kendo chako timre kawuono. Mato kawuono dhi ong'ado mana lam makok Nyasaye momake to jomoko dotho. Koro an gima nyalo wacho ne sirkal ni git makre achiel kachiel mondo gilos sida mar pigni. Nono Nakuru kae buche ng'eny. Dire moko bende moro be muslim kuchocho bende no muko skul. Koro ngiswa ni era mana Nakuru kae ni okobera ahinya. Sirkal mar county gi sirkal mamalo mondo ne kaka nyalo konyo ji. No kapok oganda ohinyre malich mokalo. Kichute gi okalo ji ogede wigi, ute oger kuomgi. An kaka jo Nakuru modak Nakuru akwa sirkal mar county kod sirkal mamalo gimakre mondo gikony jo Nakuru kapok jo Nakuru okale masira maduong' ma waseneno ni nyalo biro timre ndalo mabiro. Tumeona hii si mara ya kwanza, mara yote kunaponyesha kuna hali hii ambayo imekishuhudiwa. Nyakanyika wakazi wa Nakuru, pengine mnafikia lipi lifanywa haswa hapa tulipo ukitemuka upanda Kaptembwa kumekuwa na hali hii mara si mara. Lipi lifanywe na mnakaa na hofu? Gima nyalo wacho ni katek ni loche madongo ge ok nyal yudo kama nyalo kale. To biro chuno mondo sirkal oge daraja kae. Ma nyalo miyo geche gikal kata mana malo nikech ka gikalo piny kaka sani gikalo kata sani kaka koro koth chwe. To ndara yiengni kaka ndara yiengni ni pod wane hali mar atari nikech gini en but ndara. Gini notimre Kaptembwa kucho mo ohinyo ji mo muko ute mo tero ji asara kabisa. Ki dhi mwalo muslim school kucho be no chako dogo timre kamano. So an gima neno ni sirkal nyaka donje gini fully ma ok gikete wech moro machielo. No to kendo pigno biro kalo kendo chiemo biro kelo masira maduong' kabisa kapok ute madongo kata factory nikech king'iyo mbele waka ji ogedo kanyo. King'iyo mwalo koni ji ogedo kanyo. Dhano mang'eny modak area ni biro tho, biro hinyre nikech gini to gin nena. Giokoe kapok ochope ngas machielo. Era kamano jatelo, kuja tu hapa ndugu. Ukianza tu kwa kujitaja majina, pengine tuambie ni nini haswa kilitokea jana na kufikia sasa hivi wakinywi kama mkazi wa hapa hivi una ujumbe gani kwa serikali? Ero kamano ani luongane Evans Ogweno ajadak Nakuru ka. Nyoro sapaga chiel nyoe kothe chwe. To waneno ka lo muomore modonjo piny kabisa. Masani koro gike lam. Higa mokalo no muomore to naneno mana ka giolelo. No gikao gini ka gima en serious. Lakini gisani kore ka gineno ni en serious, lakini sirikandwa masani owuonda. Onego be ni gimbe gibiro kato gineno. Anda ero ni kata mana President Ruto mondo bieno wuono ne gi wange. Kikowne gine simu, okowne gine media. Nikech
gik ma iwuondo godo ji mar oketi ni ok wahero. Wadwaro gimineno tite iloso. Nakuru kosebedo gi koth machwe mang'eny to buche ni piny. Pi lala mikia kata ni pi odhi kanye. Wakwayo sirikal mamalo maoingo county government mondo los ma flyover koya cho pipeline madhi nyaka Salga mondo geche gi obed ka kalo gi malo wawe kalo piny ka nikech kar kat wadhi tho nono to kata mana kura modwaro ni wanyalo lal gi kurelo mwakia ni odhi kanye. Koro wakwayo sirikal mondo mi okonywa. Pengine weka mkazi wa hapa Kaptemba ama hapa tulipo, mara yote kumeshuhudiwa hali hii, pengine mnapokaa hapa mnauoga wote au vipi? Sasa magino timore tu wabedo ka twatemo ga mondo mi wawuo kod sirikal lakini okagibed ka gima en serious kech gibiro daka matin to gidok man office. Koro jopiny ma wuotho gin giwuotho samoro giwuotho gi ndege, jopiny to wuotho gi tiendgi pile. Koro sirikal to oko kawe ma serious nikech ka sari no timore nyoro to gin gisea jopiny mantiere. Koro ng'e ni gidwaro ni mondo jopiny olose gang'o to gin ema gin gi vifaa mora mora. Erokamano. Haya basi, mlivyosikia wawili hao wakizungumza nasi kutuambia hali ilivyo, pengine tu nitakuwa mwenye kusonga kando ili mpigaji picha wangu aweze kuonyesha kile ambacho kinaendelea hapo sasa hivi. Ni kwamba maafisa haswa kutoka kitengo cha Kenha wakiwa pamoja na wahandisi wamekuwa hapa tangu jana na leo asubuhi bado wakamkia hapa kuhakikisha kwamba pengine wameziba barabara hii na kuwezesha kwamba shughuli za kawaida zitakuwa zenye kuendelea katika eneo hili ili kusiwe na tatizika kwa njia yote mahali hapa katika wale wanaotumia barabara hii haswa kutoka Nakuru kuelekea Nairobi au kuelekea upande wa Kisumu na Eldoret, wote wasiwe wenye kutatizika habari. Na vile vile pia kumekuwa na yule commissioner wa county hii Daktari Lloyd Kibara amekuwa hapa pamoja tuna maafisa wengine tofauti kuhakikisha njia moja kuhakikisha kwamba pengine wakazi wa hapa pia wamepata nafasi, wakiomba kwamba wawe waangalifu zaidi haswa katika barabara nyumba zao haswa maeneo haya ya Kaptemba ambapo kila mara kunapoonyesha kumekuwa kushuhudiwa hali hiyo. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa nikirejesha kwako studio. Taarifa hii tutaipata katika taarifa zetu za hapo baadaye. Mimi ni Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba kwa taarifa hiyo. Nyakoronga jwang mana Evans Asiba mabene na lero na kuten record senyu kumar Lowe County mano Nakuru. Koki County Nakuru waringa ne County mano Mombasa motelo chal mar fwambo nyakoronga jwang. Na nyisini show County Mombasa no chaka yangu duching manyoro duching makawuono Jatend piny William Ruto brobedo kayao ASK showground County mano Mombasa. Wantere gida fwambo marwa George Aoko mabende oschopo show Mombasa mabende konwa kanyo ni Jatend piny Kenya William Ruto bendo semola County Mombasa showground mane tipo mabende inene wang jowi mari kanyo gisanya koromga jwang. Jatend piny Kenya dibedo kayao show County mano Mombasa kineno tipo wang jowi mari ineno kanyo ka orwake gi governor County Mombasa mano Abdul Samad Nasir. Ntiere kanyo jotend migepe mopogore jotelo mopogore mabende ntiere County mano Mombasa odhi kanyo yao show County Mombasa. Kintire County Mombasa gi alwora mare show no chaka yango duching manyoro bro bedo ka dhi nyime nyaka chienga Jumapili. Winja ne gigweko mabede dhi nyime gi sani. Na pia ameandamana baadhi ya viongozi. Nimeona gavana wa Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir, pia waziri wa michezo Salim Mvurya na baadhi ya viongozi ikiwemo wabunge kutoka eneo hili la Pwani. Nyakoronga jwang tipo mineno kanyo man Jatend piny Kenya William Ruto osemula kanyo County Mombasa kabendo dhi yao showground County Mombasa. Neno kanyo jotelo mopogore mabende otene mano moriwo nyaka jolony weche mago mag arita kanyakla kod governor mane County mano Mombasa. Duto te bro bedo koyao showground odiochieng' makawuono. Jafwamb marwa George Aoko bro bedo kaluonwa chal mano mar wach makamago. Gin magatipo mopogore mabende ineno kanyo ka irwake gi jolweny tienga mopogore kaka jatende gi kanyo.
Nyakoro mgajo kachel ko county ma Mombasa waduga ne studio marwa he county ma Nakuru wach makamano waluoni jatend piny Kenya kapo nono ne oloso kapo dadhi nyime gi chenro mar mbako romo wabiro bedo kwa winjana na gini roma bende owacho kotenre kod yepo mano mar ASK showground e county mano ma Mombasa na sinisi kanyanja fomo marwa Joja oko lonwa chala mar wach makamano yenwa mar mondo mwaduga ne studio marwa he county mano ma Nairobi gi mano ma Kisumu kama bendo kiny makawuono waloso kotenre kod Ywak e Sekta mano mar Somo kapa kadhi alanda Opolo hin bende nyanna pachi kotenre kod Ywak mago mag jopuonje mag P1 gi jopuonje mamoko ma bende pok ondike tich nyaka gi sani. En gima lit ahinya ni ng'ato tieko skul kaso tieko higa 10 gi wiye kapok ondiki e tich. Kendo gini osebedo ga komako jopuonj mar P1 kuom ndalo mathoth ahinya. Secondary school bende nitiere chandruogni lakini nitiere gik manyaka wawachi. Mokwongo waya kunga anyisi jopuonj ma maybe P1 bende mosebedo ka apply to samoro challenge poko giyudo tich na go kata mbaka gi owadwa nikech a clear example ne an gi nyaminwa mane otieko P1 to do budho ka pok ondiki by the grace of God ncho ndike. Challenge mane wayudo achiel en ni no loko namba ne mane o register go TSC. Kore seche mane ioro ne message mondo odhi okaw tich ne oko receive messages nikech namba mane en go mano pogore until ne wa realize na wach mar namba ne kano dhi oyaw namba to yudo ka karani oro ne messages. Koro nitiere moko situation ok gite. Nitiere situation moro ma anyalo nyiso jogo mane bed ni ne oloko nembni gi ka nitie namba mane register go de system mar TSC to ni loko namba no is important mondo idhi renew namba no mondo ibed gi namba no nikech samoro TSC oro messages e namba no to ngatelo pede ni loko namba nango nang meni japuonj nyalo ko kang mano mar loko namba mar TSC. Nitie challenges mang'eny samoro namba nitie gik mang'eny. Iyudo ka samoro ne namba no nitie jok mane chandi godo koro gike level ma koro kidwani mondo jogo go ni sime mano namba mar ong'we yamo namba mar sime mar ong'we yamo namba ni mobile number nyalo weka kata ni namba mar TSC TSC number okinyalo mano mobile number mar ng'ato but also nyaka koro wang'i kendo gimomiyo jopuonj budho oko kapok ondiki. TSC nigi regulations nigi way monego bed ni indiko godo jopuonj kendo standard en gima ber en strategy mobedo laid e TSC kaka onego bed ni jopuonj ndiko and the fact is ndiko jopuonj onego bed ni chakore gi jogo mosebudho oko. Necessarily ng'ato bende is important lakini the basic thing en ni ng'ani no graduate karang'o. Ng'ato nyalo bedo ni ncha osebedo ka timo tije moko osebedo ka en maybe a banks en gik moko mamoko kaso oduogo chako somo odhi P1 maybe ka koro ja higa 39 ng'ani o graduate 2 years or 3 years later o graduate ka en ja higa 42 ka koro idwa ndiki ji ting'eni dhi wach ni en ja higa 42 lakini osetieko ogo higa 2 samoro koro en ja higa 45 to osetieko higa 2 nikech osebedo oko for long kotimo gik mamoko koro koduogo e TSC. To nitiere ng'at mane o graduate e TSC chon ng'ani endi koro dhi gi higa 37 kaka japuonj wacho to no graduate higa 13 mokalo. E sama indiko ji consideration mar guidelines mag TSC and from the year of graduation onego ing'e ni ng'at mosebedo oko from higa mang'eny chal nade ekindiko jogi and the truth en ni TSC ne nigi guidelines mane guide kaka indiko jopuonj and gimadwa wacho en niya chandruok mwasebedo godo e wach mar ndiko jopuonj en two things: corruption to gi josiasa. Nikech guidelines mar TSC mar ndiko jopuonj moketi koro we sani oket gi piny inyone piny sani koro indiko ng'ato kaluwore gi pesa ma en go kaluwore gi ng'at mong'eyo TSC directors and sub-county directors at their lower level mostly gin mag jo P1 nikech ing'eni P1 ndiko gi opogore gi jo secondary jo secondary at least nitie some different so iyudo ka kaka ing'eyo ng'ato gi kaka inyalo yudo pesa mondo mi ng'ato
ema mindiki. Ng'at ma ok oyudo opportunity, of course ng'ato nyalo bedo gi pesa, to kia no minga pesa no. Nitiere jok ma ni dwaro chiw pesa no, to kia no minga. Koro eno medo bedo oko. To nitiere jok ma onge pesa, to bende ochopo nyaka level monengo ndike, to ok ndike. And the challenge mar corruption at the level of employing teachers ema koro chandowa, momiyo jopuonj nyalo bedo oko mang'eny for a very long time, 13 years. Every time masani kindiko jopuonj, onengo bed ni ng'iyo ni graduate higa mane. To higa mani graduate ni chako gi higa no. And I don't think Nisa up to now, 2013 onengo bed ni pod ni oko. The last time we checked, ninja kata mnaka mwalimu bende no wacho buono wacho kata mnanja higa mar 2010 nyaka sani kana ninja higa mar 2010 pod ni oko. To kidhi e system mar TSC, tidhi yudo ni 2020, 2019 osendiki. So the question may be penjori ni ere kaka 2019 odonje system, to 2013, 2010 pok odonje system. And nikech the truth of the matter en ni nitiere 2020, 2019 nong'eyo ng'ato manyalo rwake system. Emomiyo koro ng'at ma ok ong'eyo ng'ato, ma ong'eyo ng'ato dong' e system. Number 2, josiasa. Kendo josiasa ema koro donjo oketho system mar education gi ndiko jopuonj moloyo ng'ata. Nikech sani endi every day, and this is a confirmed thing, ok en gima tugo. Nikech wang'eyo nyaka josiasa, wanyalo kelo ni jopuonj mondiki josiasa. Josiasa ikawo forms mag TSC to tero e gwengegi to chako ndiko jopuonj, gine ma gikawo forms go to dong kata videos nitie musesho kata TV stations ka munyiso jasiasa ma ochiwo forms e liel, ochiwo forms e Harambee. Nikech ang'o? Ndiko jopuonj is solely lying on the hands of Teacher Service Commission. Lakini Teacher Service Commission obolo wach mar ndiko jopuonj, sani jopuonj koro ndiko gi josiasa. It is very painful. Nikech koro jasiasa ndiko ng'ato kaluwore gi supporter. Baba osebedo ka pinga, an baba mapinga okanyal ndiko nyathi Opolo. Nikech Opolo en ng'at mapinga. Mane challenge makoro bedo to an extent makoro jondiko jopuonj chalo mana kagima indiko ji kazi kwa vijana. So it is important mondo TSC or take the responsibility of employing teachers kaka gisebedo ka gitimo, mondo mi guidelines moketi o mi jopuonj mano graduate chon madhi retire kapok ondiki oyudo yo mindiko gi godo. Ero kama na inya tageni kodoga kang mar ariyo mar adek mabende no kang mogik nyakorongo jong mabende buro bedo kwatiko godo twak marwa buro bedo kwang'yo kwan mag jopuonj gi mabende wacho ni oheo 300,000 mapoko ndike tich mago mag jo P1 bende gi mago mabende poko idh ngas nikech nyaka sani wang'eni TSC dwe mar 5 chakre dwe mar 5 mabende nagi chako hidho jopuonje ngas, jopuonje maderom 23,000 mabende pod ywago reyo kaluwore kod localization kama bende itero gie mar mondo migiti. Wakayo matin hadogi mathoth. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, 1:45 otieno, mana e Ramogi TV.
Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nakorongwa jongo dongi matine dakika 20 mar tiko twak maro kiny makawuono e chal mano mar sekta mano mar suba saba no moko kuom ote mintiere godo kapok aringa dhi e kaunti ma Kisumu ir David Obuona. Ntiere thoth jopuonje mago mag P1 ma bende osedonjo e mbui magwa mago mopogore opogore achaka nagi mbui mar Facebook. Injinia Lazaro Kanyamboki wacho ni dhano go koko ne school principals ne kigiriemb nyithindo nikech school fees and the government otamore release funds. Ipenyo ni koro principals gi ang ne gipidh nyithindo gi kod mogo magirundo e itgi koso nango mano penjo ma engineer penjo. With the Biko Steve wacho ni please konywa uru wahinyore lwet private schools kendo nenore ni wabunge magwa mor kawasandore because most of them own private schools. Mbui mar Facebook mbui mar YouTube benani no ote magi mopogore opogore. Ntiere Caroline Okambo iwacho ni kwayo waka ka jopuonj mago mag P1 en ni sirikal kokale TSC ondikwa kaluwore gi higa mano manwatie kwe tiegruok e TTC. Mibadhi ok wadwar kabisa. Ndiko kanyo ni #employ P1 teachers. Gisiri Daniel imbe ni japuonj mar P1 imbe neno ote mari kanyo kiwacho ni mor koda twak mabend wadhi godo nyime. Katika mano Mwalimu Bon kwa loso kotende koda ndikruok e tich mago mag jopuonj mag P1. Bend waloso na bende kotende kod ikruok mane somo mano mar skunde mag senior secondary nikech wang'e ni kakoro penjo setim mano mar kejesea magi nyithindo makoro dhi e senior school to jopuonj bende waneno ka ntiere nok mag jopuonj ma bende winjo curriculum courses maka magi kata bed ni TSC bende gisani dwaro mar mondo mitieg gi e yo makare. Kamano Sharon yena monda adoge chin kacha matin gimane osipegario man kanyo go ose wacho anapanda wacho ni upgrading mag jopuonj mag P1 ma serve under TC sani under World Bank program ok en ni mondo gengne jopuonjo ma P1 ma pok ondiki mondo kik ndiki. These are individuals ma ni qualifications ma biro yudo thuolo mondo tere gi dhi puonje junior school. Sama gibiro dhi puonje junior school, gibiro we spaces and vacancies mondo jopuonjo ma P1 trained mondo ndiki. And I think gima kaber to wan duto ma wan jopuonj ma pok ondiki kata mose ndiki onego wa support. Mondo wan wang space mondo ko wan wangane kama koro sirikal dwa wache ni jopuonj ma P1 ma trained and qualified ka ok nyal ndiki ka space was created by deploying P1 qualified teachers who had upgraded before mondo they opuonj junior school. Sama gibo the junior school no gibiro reach the staff deficit ma as at now has been experienced in the past few years. Mae bibiro miyo jopuonjwa mosebedo gi nyithindo gi kuom ndalo duto mong'eyo the weaknesses and the weak lines. It is good ni osiepa ma Jakupet Kopolo was identify ni ntiere learning areas moko ma staffing under junior school has been an issue and in real sense jopuonjo nya puonjo those learning areas to near primary eman jotam gi no ginyalo dhi. So ka onwang opportunity mondo gibed
upgraded through a program World Bank was sponsor. I think it is something all of us would support. Mondomi Joa unemployed but trained pure teachers with no opportunity for employment. That aside, I also want to condemn, and they have condemned as a union, thulo mwenye josiasa kao, mawa bunge, uthoge forms, offices e public barazas, kagida gida mno gindiki jopunj, ni kudi irigi mondo gindiki. Jopunjo kanyande politically. Jopunj indiko Giti Service Commission in the laid down procedures mawadudu wangeyo through an advertisement. Mito maler to jopunj apply to qualify at that time kala opportunity to mono council jego ikao. And we equally support nimono jopunjo ndiki based on their years of graduation. This will show ninti a clear pathway, or rather a clear way ngato kosi kule chongeno kaka tikule jigaba 2025 ni angini by the year 2029 ibro ndika. It is an assurance mangato bedi kunge ni kataka poko ndike tungio ni kucho at a particular number of years kutiko oko kana number of months tibro ndike to as opposed to where ninga tenya ndika based on the ages, which of course I want to support giwana kopolo wacho ndijo ya mo komano dhi otimo other jobs elsewhere katije go koro ologe kata ka lose jobs kundugo to give them for training at their late ages, then their ages to watching ngani yike ngeny koro nego ndika. I think that is not right. Whereas it can be right, yes, but it should be used to keep away our colleagues most of the force many years kapokondiki abiye jopuonj mangeny mapokondiki. This number is 300,000 teachers pokondiki. It is true ni jopuonj pokondiki perhaps nyala outnumber jopuonj osendiki kikwanoge gisani kingiyo these numbers chopo over 1 million or 1 million as we speak. To say no jopuonj ma mo service mo team gitis number 20 something means mako jo 190 2,000 to 20,000 and going forward ke compare gi jopuonj manoko jopuonj mako samono do ngeny. This is a serious concern ne stakeholders ne sama jopuonj matinda manigi teko mangeny ni oko to jopuonj makoro age in terms of the number of years magisi teach kada kako igama retirement emodong teach nizoni teach kuro kudhima ber kako nego timore. It is something we want the government and with the TSC under the new leadership TSC manyin sani negibi a clear policy on how our colleagues are going to be absorbed, how this is going to be absorbed. If this thing cannot be said in a clear way, then it means all the colleges in Kenya today are full to the brim. Do not in the college again. Where will they go to? Where will they go to? This is something as parents, as teachers, as colleagues, is a serious concern for us. And therefore we want to say as a union, we are supporting the absorption of our colleagues based on the needs our schools nego. As it is today, nyakanya wachak CBE ni moa donje junior school ni sirikali chaliki mwana loko toke ne school ni magi primary in terms of employment of teachers. And this is something which is very dangerous for the future of primary schools, given the staffing needs Marawa schools is seriously being neglected because the staffing as presently constituted is aging. And aging staffing means ninja moni kanyo onge teko mangeny mag timo certain activities when learning areas like physical health education. Madwa ninja puonji pap to ken ngwe to nyalo ringo to ken impeta nyalo goyo or demonstrate ken gymnastic. How would you take a 50-year-old mother nigi issues to do with the limbs and any other thing, monothetic physical activities to one colleagues who are qualified, who have gone to school, who are energetic, who are outside there and are suffering, and yet they have the abilities to come and help us do the jobs.
let the government come out with a clear policy magibro ndiko go jupunjwa ma qualify ma P1. As I said before, one get to P1s. P1s trained and qualified but not yet upgraded to teach CBC or CBE. One get P1 trained, qualified and went back to college, more upgrade, and yet not yet employed. These two teachers are qualified for employment. The one who is not yet upgraded can be allowed to upgrade while serving as a teacher. The ones who have been upgraded should be allowed to be employed because already they're qualified to take up the new curriculum. This is our take as a union, and it's something we are standing to say day and night. We say today, we say tomorrow, we'll say it any other day, so long as our colleagues are absorbed to come and serve and help us drive the education sector of this country. Ero kama na inyagi thulo mar dakika par mabende wantiere godo chieng'ni wachako digi wachni mogik kwa loso kotendre kod ndiko jopuonje e tich. Inachiel kuom jopuonje mabende ywago reyo ni pok ondik we tich, tekine mabende ndiko we tich. Yudo TSC numbers to nobedo nade? Ben nobedo mayot nikech mano be en achiel kuom ywak ma jopuonje osebedo ka ywak ne godo. Ero kamano. Wan kaka jopuonje pok ondiki manoko. Ada wuoyo kawacho ni serikal mar Kenya kwanza mar government ma wacho ni jopuonje osendik mang'eny 76,000 kendo ikondi another 24 mabiro dhi bedo 100,000. Ada wuoyo lo jopuonje mar P1 pok ondiki ni jo serikal osendiko only 6,000 teachers for the last 3 years. Nyakonoje etelo. Serikal ne osebedo ka confirm jo jesa sema gundre ne koro gidich godo. For example kada kursani kero JS nige de kao internship over 20,000 P1 oling T kendo pod giling kendo nti kada jopuonje mancho we tije 10,240 something mancho we tich moko mo retire gi kewache wachogo serikal oling pogi advertise to kada president himself no lando ni odhi ndiko jopuonje 24,000 mag P1 waneno ka koro gibadhore no abadha kendo gi sechegi awacho ni serikal mono ndiko ginyal ndikowa to biro luongo strike kenda kwa jonat yiuchung kodwa motegno amor usima waje kupet ntie gari kama goals no bedo matek kane serikal okudo winjo wachi ne gidhi barabara to jo kupet no ngo gelwedo mano miyo winjo wachi makoro sana at least to wan jonat linga ti ogida wuoyo kauni korelo ka koro jatelo obwon koro wuoyo kakira kwai jatelo jonat ongwa makawa lungo demonstration di mapagare bi uru moko mondo konyo nge serikal manjo mana go koko to ka atieko ana chungne jo nyaka jo JS gutingo nyaka P1 mo train mo dhi timo degree makwa dhi puonjo kanyero serikal alivopaga boru miyo jo JS dio map pesa according to the cost of living masane kida ndiko ngamudi mo train mo tiko igni adek kumka 2 years chako dhi tiko igni adek igni angwen ko kani ngani ko ndike ne mi alivopaga boru. What is that with the living standard uinyowa wakwayo ni it's a matter of nini mi uru pesa manyalo winjore not 18,000 another two nitijo mano ndika ke internship JS mage jogega jogi no ndeka utiko 2 years sani koro serikal obiro gi automatic promotion after 3 years gibedo idhi to another level 2 years no bed counted makoko nyalo bedo counted will come for you ngech kikinywa niko konde gi sana katieko josiasa makaluo konywa uru okoda wuondore udhi ka ker pile ka pile kendo udhi state house jo Mount Kenya kodhi to ka gitingo barupe gitero ne jogi gi ok denga wuondi Mr. Mbadi wagombo ne romo ko ni miketo pesa budget mindi go nyiso ni pesa mindi go jupuonyonge kaluok ndike jupuonyone moenyore MPs my honorable MP mara Dr. Ywak Kinyobara insani ne education committee kama ot mondo tete mondo ndik nyithi jo luon gech kanyo kama ko nitie mi education nyaka kore konyo jo luo somo kendo nti ngama chalo gubedo samo ni mondo tiek somo jo luo sani wacho ni ka koro nyal de ko to gidoro ni mondo nyithino yud quality education to one sani ko at this of our age one Mount Kenya mondi ko kembe mendero wabiro tero ka koro wati wadhi timam jo siasa wuogu woko mondo konyo weri uru corruption wacho cham mar chamo pesa bedo gi brokers mondo ko ondiko omi 200,000 no goluru woko kendo jo siasa ayuru gi unu kun jutisi mondo ondikwa amu bedo gi barupe o kutimo maber untima at least each sub county the uru kanyo to ngendo bonde kwa aso mo katieko ntie gi momane gibiro kan localization mondwa wanyumo monde mwa ko kunde mamoko
akaw mkamba akaw mwaka moro to ni koro sani koro kido andiki japuonj mamiyo ni koro dog manu kamba ni kujo dhako ya akoni kanya ko ngima ber mondo losi ongi mondo age gi confirm wagi kuonde mwakaw gigo erokamana nyo chieng ni mana gino maro ni piny wacho biro bedo ka winjo ywak mar Opolo imbe ni wachni mogi kotie to wach capitation bin wamula nikech mana be deko mar omenda mabende piny wacho siro godo sombo jopuonjre bende sibedo ka kila chieng nade makoni kod kocha. Erokamano abro kwa ni koro kama tieko ni tiena kata ka ng'awa nyalo wache gi dho ngere nikech minwa chieng nyomolo bende winja kanyada kacha tang'eni owinjo dho ngere to joma represent kasto ma Kilifi kata across the country nikech ane committee mar research publishing and communication of our union mondo at least make the summary of what we are asking as an education experts in this country. Number one, on the issue of the junior secondary school, we want to request our government that they may make junior secondary school autonomous from just on the administrative structure, so that those teachers teaching at the junior secondary school may be finding freedom of managing those schools in a manner that the structure was laid, so that the schools can perform as desired of the law. Currently, there's a lot of struggle at the junior secondary school, and I know the teachers are going through a lot. Please, let us harmonize on the way the schools are managed, and let us make it clear. Number two, the capitation that the government sends to these schools, and our union has consistently advocated for the government to send money to schools, because our principals and the head teachers are struggling to pay and even get into their pocket to ensure that the students remain in school. And the government keep on complaining and shouting at on the media stations that they have sent money, yet that money is not in school. And currently the challenge the HOIs are facing is changing from NEMIS to KIMS, where they are struggling to change the names, remove children from NEMIS to KIMS. As the system is being upgraded, let them use the NEMIS and send money. You cannot hold the school. We are only there for 2 months, and then you are holding the school at ransom because you want the principal to change the names from NEMIS to KIMS, whereas the children are already in the NEMIS. So use the NEMIS that the government has been using to send money to school, to send that money as the head teachers adjust. Then also on issues touching on the life of teachers and the security of teachers in their schools, and the medical insurance of teachers, which we are really facing a lot of challenges. But at the same time, the be serious on matters education. Currently there are a lot of confusion education system. Momio katakoro like ongengomeo direction. Insurance majo puonj nigi chandruok. Promotion majo puonj, and we as a union requested the TSC to scrap away the CPG. Momiyo jo puonj promotion majo puonj chuno ni nyaka ibed promoted ka ibed administration. Momiyo no kasa ni jo puonj ma Nairobi 156 of them are crying nikech they must be promoted and be given a responsibility. Now, if there's no responsibility in Nairobi, they must look for where there are gaps to fill those responsibilities. Can't we scrap CPG so that a teacher is promoted, he is still in D1, but still a classroom teacher? Not necessarily that you are promoted and you must be given a responsibility maybe as a principal or as a deputy principal. If there is no space, then teachers will not be promoted. So let's scrap off CPG and ensure that teachers are promoted, but you still remain a classroom teacher without a responsibility. Otherwise, in general, our education system mar Kenya has been interfered with. Kendo serikali nyakakahu responsibility mar streamlining education. La sivyo, this education is going the wrong direction. Kama na inyo Opolo. Nyaka romga juang, yina maribun medhi achil kachiel nyaka ekaromo mono mar KCC. Odishe makawuono jafwambo mar Refi Nyakidi ntiere kanyo ntiere report mabende luonwa kineno wang' jowi mari kanyo mago gin moko kuom jolony mabende jatend piny Kenya ne owalo mondo one kaka chudo mago mag jok mane oyudo hinyruok gi lal e kinde ng'anyo. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gichamo muma jolony makamano hotel ne gi kanyo kod jakom margi Makao Mutua
kanyakla kod jalup jakoma mano Faith Odhiambo mabende en ker mano mar LSK mamoko kata mana jokanyo mamoko ineno kanyo ja director executive director mano mar Amnesty International nitiere kanyo Irungu Horton e kinde mamoko boduche makawuono gibiro bedo ka gichamo muma to par ni compensation itimo compensation chakre higa mar 2000 kod 17 mane mantiere wang' jowi mar kanyo koka mano e kaunti ma Kisumu obuon lornwa twak wadongi matin e dakika 2 kamano Sharon adamondo ame japuonj Eric to kod jopuonj duto mag P1 opoko ndike mijingo ni Kenya National Union of Teachers will support their quest for employment. There's no cause for alarm, my brother. Keep on consulting with branch officers. Okay, in very unfortunate. Nian kaka jagoro maranat aromo manage ya ma potential mune gondike mane media to egwenga to kata mose biro mondo wago mbaga wacha ni yawa how do we approach this as a branch, how do we approach this as a region, how do we take our cries to the next level. I think that should be that unfortunate do wago mbaga wananga wa approach kako mbele kacha, but otherwise NAT is supportive of employment of our colleagues mapokonde manoko. That aside, ayamona wachi ni serikali mar Kenya through Ministry of Education a whole school at ransom as we speak. Jaka sama uwe ni majo mara rio dhirumo to oge capitation mo sore school. Mae tamugi manyethino dhitime penj mar Kepsea, Kilea, Kejesea, KCAC, and there's a need for our schools to be prepared in terms of resources, in terms of preparation of manyethino kagikite repenge. Sama uwe ni koka serikali osieko unatiki dhok masamana kuberno osieko ni mondo ed teachers and principals o migrate nyithindo from the NEMIS portal to KEMIS, and they are saying ni kama na kotimore to there's no capitation, and we are all aware ni okwani wele Kenya ka school ando lodu mara abirio kwacha kuli mara boro the whole of August things were quiet gimole galinga thi kaya ya wasi kulu ni sabono ubeleke lo pesa korka migrate nyithino from NEMIS to KEMIS, without which there is no capitation to our schools. Why is the government hell-bent in making our learners to suffer? Akoma serikali monyethijo Kenya masa moro junyulo ngenyalo umedinyore kagi ng'eyo gimono ogetim samono ogetim to gilewo nyaka sama koro nyithindo gi obeni konyo sikunde eka giwacho ni kama okotimore to ma gimbe ogikel pesa. This is creating delays. Why is the government happy in creating bureaucracies in terms of facilitating schools more resources? Manakitieko buon. Ni mono jopunyo ket UPI numbers, jopunyo ket assessment numbers, and yet Kenya National Examination Council nige assessment numbers mag nyithindo right from grade 3, grade 6, and grade 9 as we speak. Why can't they migrate the systems from NEC to KEMIS? The government, Ministry of ICT, which is fully fledged and fully funded, why are they making our schools, some of which need to have network, some of which internet connectivity? It is very unfortunate. The second week is ending. The month of September is soon ending. Then exams will set in. We are in a very unique year. Very unique. Kenya for the first time, the team of KJSA, Kenya Junior School Education Assessment. Pokote penya kana pin chakre. Ahomono sirikal. Menyethindo thuolo makende. Mondo nyithindo gi odhi e penj ko ekigi ko megi resources ko megi thuolo
kuma jopuonj thuolo mondo tim prepare gi mondo gidhi gitim penj ni mondo gidonje pathways miwacho adek ka higa manyien. How prepared are we? Kasa mawuoyeni. As the government told us, the pathways next year, how are they been aligned for the rest of the citizens need to understand? One issue is must be clear. The government secretary of education come out clearly and explain to the whole nation how prepared we to fund our schools to make sure that our learners are prepared to take up assessments as they move into the next level of education. Ero kama na inya mwalimu angini weche motende kod sekta mar somo gin mago mabende wanyalo twake nyaka machatonga kini machielo bende kachaka gwelo ugeno maro ni ubro bedo kuwuok oko mar mondo mi wachak wakol kata mna golo doke it jopiny kaluwore kod ywak mopogore e sekta mano mar somo. Anno kanyo wach manualo sekotende kod jopuonje ma hikgi oniang' mabende ndike tich. Ntiere Elias mabende wacho ni Sharon anyisu ni the 45 ema winjo CBE ni negi somo gik machal kaka arts, music, etc. Magin mana paro ma bendo chol kanyo gi moko kuom joneno magwa. Pok manya kwa rumga juang yino mar mui malo twak gi kanyo dakika na riyo kapoko romo sabich mano maro nyango. Chendo makama nwachoko sa pagari maro kinyi no kan kenda nantiere ginya wadwa Joyce Oduor. Gisani kwa lore gi kidieny mano mar mbako romo. En mana gino maro ni pinyo wacho. Bende biro bedo ka winjo ywak mago mag jopuonj. Ainya mago mabende poko ndike tich mabende miyo transfer e gwenge moko winjore e kinda mamoko. Oritur masane hako mar mondo mi bed godo chieng' makare warad kendo odiochieng' makinye. Nyinga Sharon Ong'aw. Sawa, hamdan,